Anto apogre kode paro kamoro kanyo nikech wach mar mokwongo an ka bed ni chunya kata nyalo gombo ni chieng' moro achiel kata ka en machiegni sirikal oket ni ati as long as ni in registered ni in gi ID to ibed ni ati qualify go kura nikech registration mar ni register jago kura ni mage kuonde mimedo digo vijana koro kanyalre chieng' moro achiel kata wabunge parliament kacha paro moro mane ng'ato noselieke bunge ka iga mokalo gino paro no nasewache VOJ nitie kinde manawache kane wantiere e romo moro mar YFK nawache mokwongo ne gimoro last year dwe mara 9 kanyo kane nawacho ni ati kaber ji obed ni ati kisekawo kitambulisho tibe ni qualify go kura to mano ka gima kanyalre kata kuom mar ni okwal kura bro dok chien to duond vijande bro winjre kabisa 100% sago kura koro wache moko kaka maga IBC gi magi tena ena by time nikech bendo kwang'eyo kata ka samoro sirikal kae bentie kaka gidili dali wach ni gidili isha mondo IBC kikchopi mondo gine kaka ginyalo dhi mbele nikech Victor mokanyal wuondi jite ok mor gi telo masani to jite ok mor gi telo masani kalure kod kakidio jende kakidio jomadongo kod kakidio mine nyaka jok mong'ol people with disability idio gi through medo taxes to taxes gi be okwane kuma dhiye taxes gi waneno mana ka state house ema bedo renovated every year ni ati kia 800 million kia ng'oni renovate state house koro gik bilagi medo wang'o e jopiny Victor VOJ jatend piny bendo bed